weche motenore kod mago en Ogai maduong' bura mar PNU Peter Munya wacho ni gibiro bedo gi romo jumane mar nono chung' margi e riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Land. Tok bura mar ODM tiyo kod piny wacho mapicho kaendi achiel kuom duond buche mar duond bura mar PNU ok bi e kawo lemo moro amora kowuok kuom piny owacho mar Kenya Kwanza. Ile chama cha ODM ambayo ilikuwa chama kwa hii muungano wamejiunga na serikali, na kama wamejiunga na serikali hawawezi kuwa kwa serikali na pia wawe kwa upinzani. Kwa hivyo kama Azimio imesema imekuwa sehemu moja ya serikali, sisi ambao tunataka kukaa upinzani lazima tujitenge ndio tuweze kuendelea kutetea wananchi wa Kenya. With a lot of respect to our partners in Azimio, led by a man we respect a lot, Raila Odinga, tunawatakia kila laheri